Oyaore nyako Ramogi Ajuanga. Kamora mora maintiere kawuono tich abich ma en tarik 22 dwe mar abiriyo higa mar 2022. Ageno ni chiwo maber kamora mora maintiere okinyi makawuono makoro wachopo e giko jumani. Kata kamano wantiere kae okinyi makawuono mar mi chenro mar Piny. Mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa 6 mar odiochieng'. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuanga kamora mora mintiere en geno mara ni Ruoth Nyasaye oyaw ni pinye e yo makare kendo en geno mara ni isechiwo kendo neno TV mar Ramogi samoro ikori e yo makoni kod kocha mar wuok e odi erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre chakruok nyaka giko mar chenro makama mabende biro rumo sa 6 mar odiochieng'. Nyinga Sharon Ong'aw. Nyako Ramogi Ajuanga piny ma wantiere ni samoro tek kendo tamo wang'. Iwacho ni kitiyo gokinyi samoro nyalo bedo ka in gi mirima, nyalo bedo ka in gi mor, kata kamano ruoki ona machiegni. Gigo duto ma in go mikale. Okwa imoni bedo kod achiel kachiel e chenro mar Piny kochako sani nyaka sa 6 mar odiochieng'. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas nawe ni idhi medo ni e kindegi ubede gi horuok kata kapo ni en gi mirima. To kamano chiwo nade? Donger maka isewinjo piny ma wantiere ni gala aonge mor. Mano wer mabendo wer gi jawer more pacho ka. En gimoro ma achiewo kapara ahinya. Nimar kawuono intie kiny onge bende ikia kaka ochame. Kawacho ni en thuolo ma Nyasaye omiyowa mar yudo odiochieng' ma kawuono. An achiewo makare. Mana in Sharon. Amba chiwo makare. Agoro jatero kamano. Joyce bende aneno ka buonjo. Amba chiwo makare. Cleophas wacho ka jomoko chiwo gi mirima, jomoko chiwo gi gik mopogore opogore kata kamano. Kata bedo ni chiwo gi mirima, ichiwo ka chunye lit. Wakuduoko ni Nyasaye erokamano. Neno odiochieng' machielo en gweth maduong' ahinya. Mirima ni keto bathe matin ikuongi lemo. Nikech bende giduogo kanyo parnu kanyo bende kitabu maler. Wacho kanyo ni kata ngima kata tho waduto wan mag Ruoth Nyasaye. Kendo mane chenro makawuono ma wana chako mana sani. Giweche manyien. Weche manyien kwasedo kanyo gi Sharon Ong'aw akelo nono magazeto. Ka pok odhi kata kanyo gik mathoth timore piny Kenya. Mago dhi kelo twak wa odiochieng' makawuono. Mago manifestos mawuok e kaunti mopogore opogore Joyce. To sani bende nyaka wapar ne joneno mago odong' mana ndalo 17 kende. Yiero ma pacho kae dhi kakayo machiegni. Jotelo manitiere counties magwa bende sani wuok oko temo chuolo ne jopiny manifestos magi kata chenro magi mag dongruok ma bende gibiro timo ne jopiny kapo ni oyiergi. Penjo ma bende koro wabiro penjo e twak marwa mano twak mokwongo chakre sa 1 nyaka sa 2. En ka bende ni manifestos gi gin mana gigo miwacho mondo mor jopiny ni japiny ong'e ni ka yiero jatelo kata Cleophas nigi manifesto we watere to ng'ane onge manifesto we wawe. Kose gin gigo ma gibiro neno ni gichopo kare. To moko kuom gigo mantiere manifesto bende gin gigo ma counties nyalo timo adiera kose gin mana gigo ma ilombo godo wang' jopiny. En manifesto manya bedo tas koso en inyalo kete tim. Mane penjo maduong' modarango kawuono to en mano kende ang'warango bende nyaka e chenro no mar mbako romo. Mano koromo kanyo sa 3 bang' chal mar fwambo kachiel kod twak chenro no mar mbako romo. Kam bende ang'warango chal mar counties. Sirkal ma county masani dhi ka tieko. Jogo mok dhi dok e apis. Negi tiyo machalo na de counties gi. Negi manifesto bende. Sharon, edhi tayo e chenro makama. Mano penjo maduong' nyaka Ramogi. Gweng' ma bende iwuoke. Gweng' ahinya mag Kaluo kocha. Bende governors masani masamoro bende osetiyo kuom thuolo mar tam sa 2. Koro giwuok e apis mar mondo mitelo machielo donji. Bende gisetiyo ne jopiny. Manifesto kana gintiere godo bende gisechopo e singo mag manifesto makamago. Emomiyo odiochieng' makawuono Nyako Ramogi Ajuanga chenro mar Piny gi mbaka oromo duto te. Wabiro bedo kwa kolo weche makamagi. Med tudri kodwa nyiso ni gweng' ma bende iwuoke chal nade. Singo ma bende nochiwni mane higa mar 2017 nyaka sani koro wachopo higa mar 2022 ma bende telo makamago rumo bende gisetiyonu. Namba mar ote machoka 3 mbui mar Facebook kaka pile yudo wachiel kachiel Ramogi TV. Abetu drikode mbui maga duto te Sharon Ong'aw. Mano Instagram, Facebook, Twitter. Gimane ma wiyo wilgo. TikTok. Duto te Sharon Ong'aw. To bende Cleophas gi Sharon, we will ni kawuono en chieng' tich abich. Chieng' tich abich wabiro ga gi chuny banjo. Makosa. Chieng' makawuono mwanda mana miela koro mkanyo sa 2 nyaka sa 3.
Aka bende chenro makamano nyaka Ramogi Ajwang' ibiro taa kod Cleophas Oluoch kaka wuono wakelo iwacho ngani thumno mano mar rumba men muziki bila jasho gi rumba te iwacho rumba benga te gionge jasho manyo mana kendi nyaka Ramogi Ajwang' angwa bedo kanyo kod jangolo kata jathum Kena Pemba mabende nyalo chwalo ne ote mari mora mabende nyalo bedo godo penjo ichwalo kacha penjo mabende obiro penje ka wadhi mbele kod chenro mar okinyi makawuono ka an bende nyalo tudri koda Facebook page mara Yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok kacha bende antiere @JoyceOduor_. Tudri koda Cleophas Oluoch kuonde tudruok te Facebook, Twitter, Instagram koda TikTok ema Cleophas Oluoch achiel kende mantiere kanyo. Koro kik idhi mabor ka rwakni machiegni nikech ma Endro piny. Wairi thund weche. An gi duka to wawere town ka wholesales poge dwoko bech mogo piny ok wang'e gimomiyo. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. From my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable. Nyaka Ramogi Ajwang' kamoro moro mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga en Sharon Ong'ao. Kwachako ni yangore ni moko kuom weg dukni matindo tindo mapacho kaendi nyaka Ramogi Ajwang' pok ochako uso mok kuon e nengo manyien manyo piny owacho olando bang' winjruok gi kembe mag mok kuon. Dukni madongo kende ema koro osechako uso mok ofuku mogo mar kilo 2 kuom Sh100 kama koro moko kuom oganda pod chal mabiro rito matin ka pok yot mar ng'wenyo kuon ochoponegi. Edwin Okoth biro miyo mathuth. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. En lendo mane okelo fungruok ne oganda mane owinjo kaka nengo mogo koro dhi chako lwar. E dukni madongo, weche ne beyo kendo oganda ne wuok karomgi mondo ginyiew mwanduno. Manyocha nyaka gibed kod ma ok tin ne Sh200 eka giyudo fuko mar kilo 2. Sani use nyaka matin ne Sh100 kata ka bed ni moko kuom dukni ne ok oyiene jonyiepo mondo kaw mokalo fukni 2. Joreg mok kuon kod jogo ma use dukni madongo wacho ni gin gisetimo kaka piny owacho ne ochiko. Sisi tunawauzia kwa 90 shillings. That is immediately kuanzia leo. Hiyo directive ya president ilikuwa jana na leo immediately tume-effect hiyo price change kutoka 250 to 90 shillings kwa suppliers. Suppliers na wao we have an agreement to supply kwa 100 to the final consumers. Yule Mkenya mwenye ako kwa ground atanunua kwa shilingi 100. Serikali ilikuja na ikasema ya kwamba lazima unga iuzwe isipite zaidi ya shilingi 100 kwa kila kilo 2. Tuliweza kuongea na suppliers wetu wale wanatuzia unga mapema, tukajadiliana nao vile tunaweza kufanya, na ndio hapo kwamba tumeweza kwenda kwa soko mapema na kusema ndio hii unga hizi ukienda kwa duka yetu yote utapata ya kwamba duka tunauza shilingi 99. Kata kamano, dukni matindo mayudore gwenge to pok omiyo jopiny fuong'ruok kendo mogo pod iuso nengo machon Sh190 nyaka Sh200 fuko achiel mar kilo 2 no. Jogo ma uso oduma mapok oregi kod mogo magiserego bende pok odwoko nengo piny kata ka giwacho ni koro lalo chomogi. An gi duka to wawere town ka wholesales gi poge dwoko bech mogo piny ok wang'e gimomiyo. To ni samo ni pod giwuondo ne giuso stock machon to samo med bei to gimedo sano to kodwoko bei piny to gidwa dwoko omiyo nyo kete to jopiny pod aneno kochayo order manyo president ogolo. Wach makoro ok mor oganda ma pod neno ni johala moko ok dwa mondo giyud fuong'ruok
e nengo mar mogo mane jatend piny Uhuru Kenyatta olando chieng' tich adek. Owache gi serikal to pod ok time gi jogo mauso. Awach ni traders magwa, jowa matimo ohala pok oduoke piny. Gibro koni ni ne gin gi stock manyaka gitiek uso eka gichak koro gi order no, ka gi order stock machielo eka koro gidhi mbele gi order ma president nochiwo. Taneno ni do duoke piny to weche mang'eny do bedo mayot. Nenore ni Kenya ka wan gi cartels, to cartels gi kata mogo ni neno ni gin tiere, nikech cartels gi gine makoro gitamore, nikech ka chutho ka kono segolo executive order, president is a president, no nengo gi lower the price. Johala mause magawa bende ne pok oduoko nengo kuon piny, ka giwacho ni mogo pod nengo ne pek kendo kuon pod imedo mana ng'in matin. Kama fenye rais alitangaza bei ya ugali ya unga isuke, bado tunanunua ile bei ya kawaida ile ya 200. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie, kwa sababu wananchi wanalalamika, sababu inabidi ukate kaugali kadogo sababu unga iko bei kali. Kitambo tulikuwa tunauza bei ya shilingi, tunakata ugali ya shilingi 20, lakini kwa saa hizi tunakata ugali ya shilingi 30. Ne moko kuom oganda manowuok kani kod ilo ni dipo ka ginyiewo mo kuon e nengo moyweyo, ne ochuno mondo gikaw chiemo mopogore. Kusema kweli, nilikuwa najapa dukani nipate unga ya 100, nikaambiwa nitafute duka langu lingine kama nitapata na hiyo 100. Sasa nilikuwa na 100, nikajua sasa vile sina njia nyingine, ni viazi tu sasa watoto wangu waenda wa survive nayo. Sababu siwezi na unga, imetulemea kabisa ukweli. Nina watoto watatu kwa nyumba. Mfuko mmoja haitoshi lunch. Tafaa niwe mfuko mwili, hiyo ni 400. Sina mboga na mafuta ya mboga sina, nitafanya nini? Na nina sasa nikafadhali shortcut ni hapa na majani ya turungi basi. Pogruok e nengo madukni matindo kod dukni madongo uso go mogo wachore ni okel kod bedo ni jodukni matindo go pok oyudo yo ma ibiro chulgigo ka giuso mogo e nengo mapiny, kama koro riwruoge ma ong'ere kaka Retail Trade Association of Kenya kata RETRAC wacho ni gisechako bandho joreg mogo omenda maromo $175 mar mogo mane gisewaro masani ibiro dwar mondo gichak use nengo molwar. Lendo mar lwar e nengo mar mogo koro pogo jopiny kama jogo manyalo chope dukni madongo kata supermarkets ni kod fuongruok, to jogo manyiepe dukni matindo kata machama rega to pod biro rito matin ka pod pek mar ng'wenyo kuon odok negi piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugajuang kopogre gi mano en ni apisa mag duol makedo ne mibadhi e pachoka EACC omako apisa moro mar bad migao machoko osuru KRA to kod machielo mar bad migao marango rang'iny mar mwandu manie pachoka KEBS. Apisas go omaki e dho wath ma Mombasa. Thomas Kiprotich Karube e apisa mar KRA ma omaki bang' yangore ni ne otemo kao asoya mar siling 200,000 mondo mi ogeng gono container moro mar mwandu mawuok e piny mar Scotland. EACC yango ni jagono ne ogo ripode gi wuon mwandugo mawacho ni nyocha rik osechulo osuru dute madwarore, to kata kamano ochuno ni nyaka omed omenda mar asoya e kagony ni mwandu. EACC wacho ni achijno ne ogo kogno katemo kao chudo mokuongo mar asoya no. Apisa mar KEBS mane omaki en jago manyinge Daniel Kimonge ma itudo gi ketho mar temo ndiko report maber e wi jago manatemo kao asoya no. Kopogre gi Nyakwara Mugajuang wadhi e weche moluorore gi somo. Kamodonj jatend migao mar somo George Magoha oseyo dwaro mar jopuonj mondo omedgi osara gi atamalo 60. Magoha mane loso Mombasa owacho ni piny owacho osetemo keto mijing'o kod omenda makore lach e bero sekta mar somo. Gino momiyo jopuonj owinjo ohore mos. Jatend migao no ne otimo limbe e sikund sekondar Machangamwe kaachiel kod mano mabomu kama ne osidha yanga gedo mag klese mageto lony mar somo mar CBC mar sekondar ma bende biro chakore ayanga higa manyiena. If you want me to comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable, because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget
on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play, in my manner, stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are, of course, entitled to increment of salary. But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money. Nyakora Mugajuanga kwa wuok e weche mag somo gisani koro we wadonje weche mag siasa. Jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto oyango no biro bedo e twak mar dayo dho jolar kom ten Kenya. Ruto motelo nyocha igalo ni nyocha leo ma ok ochopo bang' kwith mare ng'ur ni ok omor gi kaka itayo chenro mag keyo weche. Matimore ka ikro koro oseketi makare ne twagno kendo jafwambo madhi keto josiasa go ratil oseyange. Kachiel kuomgi en Yvonne Okwara mar Citizen TV. Chris Owino nigilerno. Chieng' tich ariyo tarik 26 dwe mar abiriyo higani oganda jo Kenya dhi keto wengegi e wang' jowi ma pacho kae e winjo twak mar tipo e kind jolar tend piny Kenya e yiero mar dwe mar aboro. Kaluwore gi oboke mane ogol kod aput matayo twak mar jolar tend piny e yiero ma higani, twak makamano idhi tayo e kidienje ariyo. Kidienje mokwongo dhi bedo kind George Wajakoya mar duond bura mar Roots Party kod David Waige Mwaura mar Agano. Twak makamae dhi chakore kind saa 11 mamidhiambo nyaka saa 1 mar otieno kendo idhi tayo kod Ken Mijungu mar KTN News kod Simitri Viatri mar NTV. Kochopo saa 2 mar otieno, lwasi mar siasa dhi chwakore kinde ma jolar tend piny Kenya ariyo man kod mbi maduong' mar siasa e pacho kae dhi twerore. Jalar kom tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga dhi romo e pap kod jalup jatend piny William Ruto e twak manyalo loko kudho mar yamb siasa motelo ne tarik 9 dwe mar aboro higani. Twak e kind Raila kod Ruto idhi tayo kod Yvonne Okwara mar Citizen TV kod Eric Latif mar KTN News. Jolonyo weche mag siasa bende dhi yudo thuolo mar kolo kendo piedho weche ma idhi wacho kod ma ibiro wach kod jochung' ang'wen go ka chenro makamano idhi telone kod Joe Ageo mar NTV. E kindeno, apisi maduong' mar William Ruto mochung' ne weche mag yiero ma higani oyango ni ogai margi dhi chopo e twak makamano. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. He is ready for any questions. Kata kamano, kweth mar Ruto oramo ni twak mabiro nyaka los mana ewi weche machando oganda jo Kenya ka achiel gi miyo jochung' thuolo mar lero manifesto margi. We have therefore made a formal request to the Presidential Debate Secretariat to make public the time allocation to issues affecting Kenyans, including governance and integrity, agriculture, healthcare, MSMEs, manufacturing, housing, the digital economy, foreign policy, and so on and so forth. We must desist from trivializing such engagements and ensure that they live up to their expectations. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogre gi mano eni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga osingone jodak ma holo mar Okak ni piny owacho mare biro chiero chenro mar gero yaw mar Aror gi Kimwarer mane okwamo kaluwore kod wach mibadhi mane onoro chenrogo. Kweth mar Azimio mane otero kisera margi e counties adek manie holo mar Okak ochiwo singo mar chiero ochumi mar oganda makono. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kweth mar Azimio la Umoja no ya obadgi kawuono yo malach kendo ne gitero kisera e kaunti adek mano Baringo, Elgeyo Marakwet gi West Pokot. No chuno Odinga limo chenro mag gero yaw mane ochan gero Elgeyo Marakwet mar konyo jopiny. Tunataka kuhakikisha kwamba maji imeletwa karibu na pale watu naishi. Maji iko ni shida kubwa sana, sio? Maji tutaleta karibu pale watu wanaishi ili wapate maji mzuri. Sawa sawa? Alafu pande ya barabara. Sasa wamekula damu tatu. Wamekula Mrui,
wamekula Kamarer, wamekula Aror, maji itatoka wapi? Kama mtu mmoja amemeza damu 3, kuna pale maji itatoka? Kuna pale maji itatoka? President Uhuru Kenyatta alikuwa na makusudi mzuri. Tumejengewa damu kubwa hapa naitwa Muruny, lakini pesa ikakulwa mpaka mtoni inakauka. Naangalia sisi namna hii. Niseme ama niseme? Wangapi nasema Baba Raila kuja tumalizie damu? Kweth mar Azimio ahinya to jotelo makoni nosingo ywayo ombulu mudhuro ne Odinga gi Karua. Si wote tunapatia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Si tumekubaliana hivyo? Baba, ile tunakuomba tu peke yake ni hii. Kwa sababu utafaulu, utakuwa rais wa Kenya. Tunaomba full implementation equalization fund ambaye mimi nimesimamia hiyo regulations mpaka ikakuwa sawa. Hiyo tu tunaomba wewe baba. Full implementation ya equalization fund itasaidia hii community. Kwa heshima tupeane kura zetu zote kwa Baba Raila. Kwa nani? Baba Raila Amolo Odinga. Odinga osingo kelruok mag dongruok e yore mopogore opogore ne jodak makoni. Tutaketisha watu chini yote. Na silaha vile vile tunasema hatutaki silaha iwe katika mkono wa raia namna hii. Maana kama silaha iko katika mkono wa raia, watu wanauana hovyo hovyo. Tunataka kuona kama kuna ulinzi ya kutosha kwa wale ambao wamepewa jukumu ya kulinda wananchi. Ili wewe ukienda kulala kwa nyumba yako, wewe una hakika kesho utaamka bila kuvamiwa usiku na kuuawa. Sawa sawa? Ticha Beach, Kweth mar Azimio biro tero kisera margi Trans Nzoia gi Bungoma County. Tinyimu kwa mpaka na wazee wanajua kuangalia nyota waone vile nje inakaa. Ama namna gani? Na mbona muambii majirani mahali nje inaelekea? Hiyo report leo itawafikia. Tuliongea na Uhuru nikamwambia bwana fanya juu chini, bei ya unga irudi chini. Si unaona jana alitoa tamsi. Sema sasa unga ni shilingi 100 peke yake. Eric Owenga, Ramogi TV, Chapraria, West Pokot County. Nyakora mgajua nkwo wokolo maroka katiri nyake masawa mar Piny Kenya e county Manyeri. Kamodo njalar Compton Piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua podogo touch e gwenge mag masawa oduchieng' manyoro kano limo gwenge Manyeri. Karua ne onyiso oganda ni wuoth mar duoko chien nengo ngima osechakore kendo tend Raila biro neno ni nengo mwandu mapachoka odok piny ka giyudo telo. Jalup jalar Compton Piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua kawuono nolimo jodak Manyeri kane oloso kod jodak go ewi ber mar biro luto ne Raila Odinga ombulu. Campaigns go ne ochakore gwenge ma Igwadhi manitiere kar chung' od bura ma Mathira kendo norumo Chaka manitiere kar chung' od bura ma Kieni. Masomo itakuwa bila malipo kutoka nursery mpaka university. Watoto wa wanyonge waweze kupata elimu kama ya wengine. Na tukisema ni bila malipo, si ile ya leo unaulizwa malipo kando. Mama na baba watakuwa nyapara wa kuangalia wafisadi. Tunataka watu wamekomaa, watu wanaweza angalia mambo bila mapendeleo na bila chuki. Na hiyo mikono ile inayofaa na kuinua hali yenu ya kimaisha ni timu ya Azimio. Egwenge mane olimo Karua no kwayo ganda mondo bi olutne Raila ombulu e yiero maduong' kowacho ni Raila ema nyalo biro reso Piny Kenya midhiero duto masani oganda ni godo. Kama mnataka mtu hana urafiki na wezi ni huyu mama. Usipoajiri wale unaamini maisha itaendelea kuwa ngumu. Karua mane olimo gwenge go kotene kod jotelo mamoko mawuok masawa mar Piny Kenya nowacho ni mibadhi en achiel kuom gigo mathiro dongruok e pachoka. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga, miaka yake yote amepigania wa Kenya. Mimi mnanielewa, mtoto wenu wa Mlima Kenya. Mimi unajua nasimama na haki yako bila kutingizika. Karua bende okwayo ganda mondo go jotelo kogno kapok giyierogi kaluwore ni mago e jok mabiro golo paro mabiro tayo ngimagi kuom thuolo mar higni 5 mabiro.
Nyakoromoga juang kwa wuoke gwenge mag Nyeri atiri nyaka Tana River. Kweth siasa mar Kenya Kwanza ne ocholo campaign margi e gwenge mag Nam Chumbi manyorik gi chako limo odiochieng' manyocha. Ruto ne olimo gwenge mag Tana River e kisera mar Ombulu. George Bati nigi lerno. E kinde ni ma josiasa wuok oko ne dwar mar manyo ombulu, jalup jatend piny William Ruto ne odhi nyime gi kisera mare mar ombulu e gwenge makadho Nam Chumbi. Ruto malaro kom jatend piny gotiko mar UDA ne ochako gi bago romo gi jopiny e gwenge malamu, kasingo mare eneno ni weche lo makono losi. Kama Kenya Kwanza tumekubaliana na viongozi wenu, hawa magavana, wabunge wenu, wale wote, tumekubaliana ya kwamba vile tulifanya sehemu nyingine ya Kenya, tutafanya hapa Pwani. Tutaweka pesa ya serikali, tununue ekari milioni 1 ili kila mtu ambaye anaishi kama squatter hapa Pwani tumpatie ardhi ambayo tutamlipia kama serikali, kila Mkenya aweze kuishi hapa Pwani kama vile Wakenya wengine wanavyoishi. Kaginyiso geno margi gi loch mar Kenya Kwanza, jokanyo mag Kenya Kwanza mawuok kadho Nam Chumbi okwayo Ruto mondo kik wiye wil kodgi kodonje telo ahinya kotenre gi weche mag lowo kod dhowedhe makono. Tuna matatizo ya umiliki wa ardhi katika kaunti ya Lamu, na natumai ukiingia tukishirikiana tutatatua hayo matatizo. Sisi tunafahamu uchumi wetu, kama vile mmeelezewa, fuo zote za bahari zinategemea bandari ndio uchumi uwe mzuri, na yale tumeyaona Mombasa, tumeyaona Lamu. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunapompigia kura William Samoei Ruto, pia tunasema uchumi wa bandari uwe katika mikono ya wananchi wa Pwani. Bang' tieko romo e chula mapate Lamu East, kweth mar Kenya Kwanza ne odhi nyime gi campaign margi. Ne gitiyo kod thuolono e sayo piny owacho kuom duoko nengo mogo piny mana ka yiero koro kayo. Bei ya unga ilipanda juzi, ilipanda kitambo. Mumehangaika na maisha magumu kwa kitambo, lakini kwa sababu bado wiki 2 tupige kura, etu anasema wana huruma na wakazi wa Mpeketoni, wanashukisha bei. Unga ni mtego, si mtego. Jaod bura mar kaunti ma Laikipia Ketu Aruguru, ma bende oteno Ruto e limbe mare kadho Nam Chumbi, osingo oganda makono ni piny owacho mar Kenya Kwanza ema biro chopo dwachgi. Huyu William Ruto umemuona, na si ni mgwana kabisa. Hata tukimpa kura zetu tutamuona hapa. Tuko pamoja mpaka hapo. Wangapi wanasema ni William Ruto? Ruto osingo oganda makadho Nam Chumbi ni koyudo telo obiro tiyo gi teko mare kaka jatend piny kendo keto koke chik mar miyo jopiny ngima mayot kaachiel kod siro jopur e weche mag pur thurka. Tumesema sisi kama Kenya Kwanza tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha, na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula, na kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Kaka odiochieng' yiero kayo machiegni e kaka josiasa medo chwalo singo magi ne jopiny ka geno maduong' en yudo ombulu makelo loch tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Ramogi juang kopogre gi mano eni duol matimo nonro mapacho ka Infotrack ogolo lipot mayango ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ema nigi mbi malach e alwora mar dho wadh Nam Chumbi moting'o counties achiel ka iluwe gi William Ruto mar Kenya Kwanza. Raila Odinga emotelo kod atamalo 59 ka iluwe gi William Ruto man kod atamalo 25 ka tend Roots Party George Wajakoya nigi atamalo 1. E kaunti ma Kwale ogai mar Azimio Raila Odinga ni kod atamalo 51 ka William Ruto nigi atamalo 25 mar sir mar oganda makono. Kilifi County Raila podotelo kod atamalo 45 ka jatend UDA William Ruto oyabange kod atamalo 27. Piem mapek nitiere kind Raila gi Ruto e kaunti ma Tana River kama sir mar Raila ni atamalo 42 ka Ruto ni atamalo 41.
Kendo nyalo neno ni mar dho nam chumbi ni kata mag counties mag Mombasa region, nye coastal region, nye watimo kata nywa golo wik mokalo, kendo nyochuno wa mondo mi wateme wanuoye kendo. To nywa nuoyo mondo mi wang'iye ni to bende lokruok moko nitiere. Tadiero wasaneno lokruok. Nywa neno kaka kao ranyisi mar county mar Mombasa. Migosi Raila Odinga nyok tim maber ahinya. To sani neno ka mbi mare omedore gi atamalo 13. Kendo ka wang'iyo kuonde machalo kaka Tana River, kuonde manye migosi William Ruto, ma en jalup ker, nye ni malo, sani koro Raila kendo nye mbine oseidho malo. Kata kubedo ni gin mbagi mba, nikech en atamalo 42 kuom 41. Mano okalo nyoche wik mokalo, wik achiel kene manonro ni okalo. Nyakwara Magaji wangi nonro mar Infotrack bende makelo wa giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano par ni chenro pod iye lach. Abiro somo moko kuom ote kapok akaw yo matin. Aseneno Ominde Clinton Odhiambo kaka ni sedonjo. Mzee Omanga hin kod war Frederick Onyango iwacho neno wakintiere Rodi Kopany Omenya imbeda ni Clean Junior Jagingo iwacho ni Nikundani from Awendo. Lewis Woda Wasi Boda imbeda ni kanyo. Musa Urure iwacho ni ndalo dhi mapiyo bende idwaro mar mondo mi piny ochopi mar mondo mi piny Kenya go kura. Rolex Odhiambo iwacho ni Sharon oyaore kaka pile an Mombasa iwacho ni kuyo kwako gweng mama Nywanda Kogelo bang' wito japuonj Moses Barnaba Musahinya. Geoffrey Stanley imbe ni wacho ni kawuono en ndalo 2 osekalo nyaka ne ker mar Kenya duok nengo piny. Erokamano ahinya. Bende nengo mar mogo bende oseduok piny kata mne supermarket ma intiere dukni ma bende intiere nyalo mana nyisowa. Kokamano Nyakwara Magaji wang' medo oro ote magi. Namba wa pod ni mana kanye TV kanya 36000. Mbui mar Facebook kaka pile wantiere achiel kachiel. Gisani yina mar mondo miaka oyo matin mabiro en nonro mar gazet ma bende dita gi Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi gibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber.